lopne. Senior President wacho ni osebedo ka ene duon kende executive kuom thuolo mar higni 2. Ngiso ni osebedo ko owuoyo kende. Koso mana en mana yo mar temo chomo jalupne machon gi rieko moro. Ng'ano njao rigi. Ching'eni rigi kanyo ni office. To newe mna ni sirkal mare. Gik manyo wacho kiwinjo tewe mna ni sirkal no ene moriembo kende. To ka koro jatend piny Kenya koro wuok wacho ni he has been the lone voice. Kendo kawi gi buok ni to karamanye rigi wacho kato nogolo kure. Tapane Ruto chayo rigi ji gigigo momiyo. Okay. Nikech maling kendo ang'eni Ogai bro wacho ni jogi nyecho osechopo kuma koro gichare. Ma ng'ani wacho ma to ng'ani wacho ma. To gigigo mowachogo otemo wacho ne Kindiki nadwa miyi nafas mar tiyo. To kibiro tich to nitie gik madwani tim. Achiel kuomgi mowacho ni he has been the lone voice in the presidency ni iso ni odwani Kindiki kore mobedie achiel kuom duol ma wacho gigo ma sirkal osetimo. Inyalo paro ka tok jo Gen Z wuok magere. To ka interview otim ne Ruto gi Linus Kaikai gi Jo Ageo gi Eric Latif. To no wacho maber ni weche mag tudruok ubendo yie ni sirkande pokotimo maber. Ni wacho gigo magitimo. Wacho na jo piny gigo magidwa timo. Okosebedo motimo ang'o makare. Omiyo Kindiki specific agenda. Ni sami donjo office ni. Adwa ni konya wacho gigo mwasetimo kaka ng'owa kaka sirkal. Mamano en kipenja e tich maduong' midwa ni Kindiki otim. Nikech jalup jatend piny katiba wacho ni tich modhi tiyo bedo delegated gi jatend piny. Mangiso ni jatend piny ema kone ni adwa ni tim. Nikech en principal assistant. Okay. Koro en tije onge ma defined. Ni in kidonjo office to ibro dhi ya ukembe to ibro dhi ya seminar. En tije jatend piny ema kone ni kawuono adwa ni tim kama. Emomiyo jatend piny wacha yanga ni I want you to be another voice. A presidency ka. Maka mora midhie to ye land ne jo piny. Ye pim ne jo piny. Ye iwapar ne jo piny. Gigo mwatimo kaka ng'owa kaka sirkal. So an mane no kadhi bedo tich maduong'. Ma Abraham Kithure Kindiki professor dhi timo e higni 3 ma sirkal mar Kenya kwanza dong godone. Nikech koko timo mano to William Ruto pod bro bedo mana gi shida mobro medo wacho ni gik motimo kaka jatend piny, gik ma sirkande timo, jopiny ok ong'eyo, jopiny kia. Emomiyo tijni en very important nikech kokiwacho na jopiny gimitimo. Kokipimo na jopiny gik modwa timo to kayiem. Nikech Uhuru Kenyatta notimo gik mang'eny. To nikech nok giwachi. Nikech kata jotend migepe ne nok losi. Inyalo paro kani dwa jatend migawo mane nitie sirkand Uhuru mondo bia interview. Ni nyalo manyo dweche buora to kiyudi. Tineno ka mag William Ruto gi to tok weche jo Gen Z kanye wuogi. Giyot mar dhi media mondo gitim ang'o, mondo giwachie gigo ma jatend piny kata sirkande gitimo. Emomiyo Kithure Kindiki being ni koro en onge portfolio mora. En mare koro dwado chalo gima ne William Ruto time sirkand Uhuru mar tanga cha. Tidwa no tanga with a purpose. Ma purpose mare mar tanga en ni dhi wacho ne jopiny. Dhi pimo ne jopiny ni sirkal Kenya kwanza ni dhi timo ang'o. Dhi timo 1, 2, 3. Kata sirkal Kenya kwanza ni osetimo 1, 2, 3. An mane no ni rito Kithure Kindiki office. Odhi bedo duond sirkal. Okay. Nikech pak mopake godo no, puoch mopuoye godo no.
Yeni Victor in ngamo se galuonge ni my dear brother. Kanya mano se luonge ni my dear brother. Abraham K. Mo dia ni Abraham K. Exactly. Ose diale mose pake. Koro modong en teach. To teach en wacho. Communicate gigo ma sirkal timo. An mane no ni tije maduong'. Kata kaji bada abducted aoya to wacho kaka jatend piny osebedo ka wacho ni ni onge ja Kenya mosebedo abducted. Okobro kono nukel wauro nyinga gi mondo kaka nyo wacho wacho. So an maduong' en to communicate. Nikech mane mosebedo ka go sirkal. Otemo wacho ni Rigiji no fail mar nyiso jopiny weche mowinjore ma sirkal timo. Rigiji no go siasa. Okay. Ngeni Rigiji kodonje office to moro no donjo kuome. Makata kineno to koro we are in power, we in government. Usiema ji timo giku. Kata wajofuambo no usiemo wa? Mukoni kuna mali tutapeleka. To koro eroji peleka kende. Kumano kono kwa peleka eno eroji peleka kende. Kodo medo kwa mehawi maber ngima malach. Erokamano. To Rigiji kanomi nafas to nodonje siasa. To nodonje siasa mar pimruok teko gachiel Uhuru Kenyatta gariyo Raila Odinga. Nikech nokone William Ruto ni wena ji ariyo gi adilgo. Lakini koro nege oyudo ka upuk pek ne utenga. Ma tango lokore. Koro bed kung'eyo. Jogi ogai wacho gano, ogai wacho gimi ja wacho wacho. Raila oksiem. Unake oksiem. Ni sami sieme no ne luede di masiemi. Adima siemi. Ineno mna gi wang'.